education, semester ka semester nitie 3 months. Nyithindo nego puonj maler kendo maber for the 3 months, so that kwa timo testing mek nyithindo gi watimo giman kare. We cannot play with the lives of our young people. Daktari, yes. Nitiere penyo maduong' ahinya mantiere kar ka. Ka warango chenro ma sirkal bende osebedo kae ka medo. Awinja ne pachi keto diploma kod certificate odoge colleges. En paro machal nade? An paro no. Diploma kata certificate can be well run a university. Kaka sani doge giduoko TVET to university. University samitimo TVET. Kaka Jaramogi wantie gi TVET center. Jomantie a university gin joma opuonj manyalo chako puonjo from colleges, meaning colleges mano certificate gi diploma, to the tertiary level, meaning university education. Koro wamiyo colleges moko ichako maonge gi mbele gi nyuma, nikech koro ji loso pesa. Kwadwa quality education, nyithindo gi onego ketie mbalariany, takwayo ni mbalariany onego mi pesa maber. E gini an kama beti, pesni mimiyo ji aken CDF aken MCA, onego ket education sector. Ma nyithindo yudo free education. Nyathi ma maskini yudo education. Nyathi matajiri nyalo yudo education nikech wuon gi min gi nyalo chulo nigi. Lakini gik mwas kata makoro wamiyo MPs, wamiyo MCAs, to jomoko miyo mana relatives. This should be for the needy children. So kwa timo kamano, wabodhi mbele, kaka pinje moko kaka German, pinje moko kaka Sweden, pinje kaka Finland, manyithindi miyo free education. If kokwa keto teko waduto education mar nyithindo, then ignorance is very expensive. No, sirkal chano tiyo gi thuolo ma giwacho ni new funding model mar loso midhiero mabende iloseni. De wach ni sirkal en chenro ma obayo nikech kata ka unikina gazet gin weche adek miwacho ni ok ti. Mbalariany, weche mag somo, kaachiel koda mag thieth. Mag somo gi ahinya koda rango gi ng'anyo mantiere ka mag jopuonj, nitie jok ma pok obede e klas. Akia ka mbalariany ma intiere jogi nitie skul koso nyabedo ni gipogore. Kaka sani an nyithindo, student leaders obet room na gidwa kon Jaramogi, they are not happy. Gima new funding ni ineno gimoro katimore piny kababa. Every person should be involved. Gik matindo wawacho ni public participation, magi gik maonge. How were the lecturers brought to discuss about this thing? Yes, university heads, were they all consulted? So can they give it a consulted? Were they given enough time to express? Nikech gini korokti. You don't jomoko mi bandola ken bandola di. So we are on the message ni you are finishing your university. And my deal gi portal mar help university. The students take. Student biro ni sini eno se kone no chak chulo help. So in the first year. So there is really a problem. Before we put in a new system, it should be tested first. We no better tested one and on yellow tiyo. We give it even an year of testing. Okunu kwa chungi gi morogo kini, to kini tido gino ketin koro gine monegoti. We need to test our systems, and our systems need to work. Kodi elaini kaka poka duoge studio karka. Weche maga curriculum, kata mag los